Ok oyie. An pod aparo mana ni wang'i the Contempt of Court Act mondo waduoke ne bunge, mondo bunge otim the law reforms mondo wabed gi Contempt of Court Act manyalo chiwo kum, nikech kum midhi miyo EPRA nyaka obed kum ma chik otiego. Ka chik mano onego bed ni miyo gi kum no ema pod waonge godo, pod watiyo gi chik mar England. Nyaka wadhi mondo watim law reforms mondo walos chikwa mar contempt of court kaka wadware. Wabunge gi wan ema wayierogi, koro gi represent wa. Koro wakwayo ni mondo waduokgi mondo Contempt of Court Act mondo odhi o define kum ni kawuono Nyamolo ka doho no chiwo order to ok iluoro duond doho, en kum mane monego miyi tiketogi. Bende chik bende wacho ni ok inyal wacho separation of powers. Nyaka iket ni kitimo kama to kum ni en kama, kitimo ma to kum ni en kama. Inyalo paro ndalo mane kes mar Muruatetu kama nokete death penalty as a mandatory sentence, to Justice Maraga giri kanobeto nowacho ni no, ka parliament wacho ni mano is the only sentence minyalo mi ng'ato, to mano koro.